mondo watim kama koro wantie gi gima notimerenwa, wamak party motegno, wajiw party, jogo motele branches ojiw kendo ging'e sama koro indiko ji ondikre maber, gigo mwaneno kuyomyom modwa bedgo, larruok moko ma ji larre mang'eny wawe, nikech party ni en madong' oterwa. Kwang'iyo 27 mwaka mutero 32, kata wadwa dhi 32 kata wadhi 27, nyaka wabed motegno. Inyaling ni ibeta ni chieng' moko chopo 32 ichako gi sani kineno kotegno, kichopo 27 ategno dong' anyal ni ang'i kucha ne kaka ng'ama dong' awuothgo, kata dong' awuoth kenda, kata bit kama ne antie. Ero kama jaduong' mara Mheshimiwa Dr. James Nyikal, jaod bura Maseme kendo jakom mar duol. Ero kama nanyo komiwa seche gigi kodwa mbaka watim waluoro wach miwacho, nwadwa ni nyiswa gima nowache duol, lakini en gima kare kiwacho ni kaka jakom ok inyal hango gima kamano e lela. Mano gima omiyo luor makende, wayie gimano kabisa. Ero kama nanyo komiwa seche gigi mane kama weche numero buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding opanga Jonyakach, dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unind maber jakam.